23rd floor, one go officers 22nd floor of Nyayo House, one go officers make 17th floor Nyayo House. And then kanga to bende nigi issues of payment bende National Treasury bende one go office our sisters bende mti office mari citizen bende National Treasury one TA physically so inyalo biro kata kan tabu yote tibia bia Nyayo House to be assisted kata kan watch my account mari citizen kata kan tabu yote tibia beri penjo to sort out control my funds make citizen kaka se wacho funds gibedo control from National Treasury kode CS Mbadi Cabinet Secretary Mbadi kode PS Chris Kipto so pesa ni is in firm control mar pinyo wacho ongenga mamule imule mana kode in accordance to the law kode sheria mar piny kaito ownership mar citizen no chake kod kijende mo kod jo Kenya kijende moko lakini sani koro we are any firm control marwa NGO government of Kenya owned ginen marwa en mar pinyo wacho wa fully control to any within our farm control yero kama na nyangeno achomo kama dhitie ko to kae to akawo ote moko mapontiere karka kae to ambassador Isaac Kucheng dhi yudo thuolo mar duoko gi ikine mabiro karka ngeni moko angindika ngwan moko madhi thuolo mar somo ka Odhiambo Joseph Kombo wacho ni morning Cleophas ma wuod Alego Agulu mosna wendo Cleophas kadonje twak ma kawuono amora ahinya gi gima sirkal temo timo mano mar kelo wach mar e-citizen wacho ni Cleophas gini tieko mibadhi kendo okelo ratiro kendo onyiso lony ma piny Kenya osegoyo wasiruru lwedo sirkal e wach mar e-citizen ka odhi nyime wacho ni puoch gi pak ne Ramogi TV kuoma chenro ma kawuono mano mar twak kendo puonjo oganda e wach mar e-citizen Cleophas amor kendo mosna jo Alego Agulu kaachiel kod jo Central Alego mangima gimed mana winjo Ramogi TV erokamano ahinya an gi wuod Alego bede studio kae agene ango chiw pache bede wach miyoro kanyo Ruth Athio Chieng wacho ni e-citizen ni to ken to ne en paro wacho ni e-citizen ni to ok ne en paro maber though no sebiro onge gima dwa tim iyudo ni there is no equal opportunity ne jopiny nikech oganda mathoth pod ok nyal access such services network rach koro kiwinjo ka sirkal boost network e Kenya te winjo ni sirkal boost network e Kenya te wacho ni in most cases network fail chien kocha kane amanyo marriage certificate to ne ayudo midhiero nikech network hang alafu the whole of Umoja nitiere mana cyber chiel machiwo services go gini pod mes ji nikech aruso nindo to pok license mar aruso wuok ma kelo wich bar ne jopiny sirkal omedo rido ngima gi weche digital gi piny na wendo ni ang'o momiyo services moko gin very expensive through